Kowere kod maunyo goro mogene jotend ute thieth manitie bore ruoge mag lamo kata kanise dwaro mondo piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo siling bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 40 to gidhi chungo thieth ne jotuo duto mamanyo thieth e ute thieth go katiyo kod SHA mabiro e kinde mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa to ochung kar tiendgi kendo ochungo ng'anyo margi ne kata ochungo ng'anyo margi ne jotuo mag SHA seche matin bang' jatend piny William Ruto e oboke manyochiwo yie chulo atamalo 88 mar ute thieth mag NHIF ne ni kod gopegi ma ni piny mar bilion 10. Kata kamano okuma mar thieth mar obila kod jopuonj to pod okti e ute thieth go. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa.